irango sirkal mano uso manifesto mare mano mar Kenya Kwanza achiel kachiel ne jopiny moyiere mochopo kar kanyo. Sani ka dipo nowuok oko mar manifesto mage to okawo jok moko ma koro biro mondo nywando kaka iluongo ni gin experts modonjo kar ka achiel kachiel ma jogo kawo jok mane keto sirkande tesre. Ketogi kama chal nade ka gichomo yiero manyien? Giting'o iwacho ni manifesto mane ok gisiro to koro sani gintiere iye ka gidhi kode mbele. Dipo ni ka achiel kuom gigo ma bende nonro ni yango ni en kar telo ma kare minya bedo ka ni ipenjo ni telo ni en mar kelo jok moko mondo mi okony sirkal koso en telo manya bedo ni kar kae kirango adieri nigi pach jopiny kata e chunygi. Ok ineno kiwacho ni the problem mar gine shida ma wan go e yiero marwa mar Kenya ka en ni ng'at mo olocho okawo te or winner takes it all kaka jo Waingereza wache. To mano e problem. Nikech iyudo ka ng'at mabiro mar ariyo it is so close ma samoro ng'ato yombo mana wadgi gi kura 200,000 kata 400,000 kende. Koro mano nyisi nitie almost half of the country maluwo ng'ato kendo half, almost half of the country maluwo ng'at machielo. Koro aparo ni broad based generally to ok rach. Sirikal en mar Kenya Kwanza. Kenya Kwanza nigi thuolo mar keto jomoko manyalo konye mondo gichop manifesto gi cha. Ing'e ni ka awach ni okaw jotend migepe moko kata e ODM kata e party mag Jubilee kaka nokelgi no mondo okony sirikal, pod gitimo mana agenda manifesto mane sirikal mar Kenya Kwanza odonjo go e tich ema owinjo bed ni gichwalo. Yeah? Koro ka niwinjo ka nawinjo ka jaduong' Mbadi wacho ni giti tich ma gitiyo no ema biro koro miyo jopiny wacho ni yawa ka Mbadi no mi mana gima thin kama koro de migi te jo ODM de gitimo nang'o koro nyaka giti matek kanyo gitiyo matek ni Kenya Kwanza but ni jopiny nyalo neno ni adier jogi de bed ni omi sirikal mar ODM kata coalition mane wantie no to de gitiyo matek machal nade koro rach to onge mar jogi bedo ka en mani koro en manywanda od otenga ikawo jok moya kuonde gi kuonde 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 mondo te okonyi loso odi tiyudo ka samoro ok losre. Wacho ni bedo matek nyakoro mag jong weche thoth mantiere kar ka pod odhi nyime kaka otwak achiel kachiel ka wendo ma Kisumu osebedo gi thuolo mar ikruok wabodhire achiel kachiel ka.